Amen. Agone Bwana erokamano. Amen. Rwakuru gi lwenje duto mag Nyasaye. Kamano. Wabiro neno gi lwenjego ni gin mane gi mane. Wang' nwayudgi kama ondikgie. Wang' nwang'e ni gin mane gi mane monego warwaki. Nikech kama idhiye otimo kudho, kama idhiye nitiere wasigu motoyo chupni to giketo e wang'a yo. Mondo mi kidhi kanyo to chupni go ong'ad rembi ochak chwer kapok ichopo irgi. Amina. Amen. Kama idhiye nitie wasigu moseiko asere. Kama gidwa dimbo en chunyi. Mondo ka giywayo asere to ka giweyo to chuodho chunyi mondo ipodhgi kanyo kapok ichopo irgi. Kinde machon, dawa ne gonwa sigana. Ne nitie thuol moro miluongo ni thuond rai. Moting' gi punda kiyoro godo piny mondo oduog oyiki. Kisayo kuma nonyuome mondo mi jogo yie oduogo oyike kanyo. Ne giketho. Gin iluongogi ni joloch. Nosidh gi osimbo mar loch. Amen. Amen. Nikech ne girito nyithindo moko monyono university. Amina. Amen. Monyono university morwaknegi osimbo. To ka duoko osimbo dala, to chieng' odoge mane ma iti oduoge. Nosidhnegi osimbo mar loch. Duong' odog ne Yesu ma Nyasaye. Amen. Iwinjo, iluongo joloch. Gin joma notem e lwenje. Te. Mosidhnegi osimbo mowach ni un e joloch. Manolosnegi sherehe mopamnegi ni un e joloch. Nikech ne ok gidewo joma roteke. Yes. Ne ok gidewo. Ne ok gidewo, ne giloyo jogo. Mowacho ni un e joloch. Kendo iwinjo gin joma iyiero. Amina. Amen. Ma kata ineno ni riek, kata ineno ni tegno, kata ineno ni tek, to iyierogi. Ka dipo ni nitiere wach moro midwa ni mondo otim e odi, gin ema imanyogi igo kodgi bura. Iwacho negi ni ah, wachni to tek ahinya. Ng'ano manyalo wuok mondo mi odhi okony? Amin. Amen. Giyiedhore giwacho ni ng'ane to ok ane ka nyalo nyale, we aura dhiyo. Yesu paki. Ing'e ni chieng' mapira kigo final ok go gi ji te. Iyiero joma tiendgi milimili, joma ler. Kendo kogik e go penalty, ok yier, ok kaw ji te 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 ni dhi go, iyiero jomoko. Iyiero jomoko. Mong'e ni ng'ane to kochung' gi mapira gi jagol to nyaka owuog gi jaloch. Gin joloch ema wakedogo, nyaro jijo. Gin joloch. Ginyalo we dala madongi mipar ni ndalo gik kama koro kama ng'ama nyalo luoki chien onge. Amina. Amen. Nitiere kuonde moko ma gidhiye ma giyudo ka mier odonjo e mareba, odongo mochopo e mitoka, odongo mochopo e gik madongo ma wang' neno e thurwa ka. Tiwacho ni sungu mineno no, kanyo ne nitie mitoka. Ka mineno nitie no, kanyo ne nitie mitoka. Apako Yesu. Amen. Onego wawuo kod kanisa nikech nyalo Nyasaye to nitie. Jehova mwawuoyo kuome en ng'ama pok otho, pod ongima nyaka kawuono. Chunywa onego dwar mondo wane Nyasaye joma ler. Ma ka ng'ato wuok e chokruok, to wuok kowinjo ni an gi gimoro madogo e rangaya. Apuoyo Yesu maler. O thuolo machalo gi mano maler. Awuoyo nade, onego warwakre gi gilwenje duto mag Nyasaye mondo wanyal tamo wuond mariek mar jasigu Satan. Wasikwa mwakedogo ok gin ringruok kod remo. Amen. Amina. Gin ginyalo lawo nyathi ma kata ochopo Amerika. Ok ochul fare. En oonge air ticket. Ok ochul visa. Chunyno. Onyalo lawo nyathi ma kata ochopo Amerika to olawo bang'e kuno. Kendo odhi tiye kuno ma in bende piny dhieri ni to obet nade. We awuo kod kanisa kobet piny. Oganda manok gi ma chunygi dwaro Nyasaye. Wabiro rado e paw duro, wabiro rado e lwet Nyasaye. Ka wang' gik Nyasaye olo piny, ng'ato biro laro kod wadgi. Agone Yesu erokamano. Ndiko mar Nyasaye wacho ni wakedo kod joloch kod joteko. Amina. Amen. Wakedo gi joloch. Joloch. Tiwinjo, nitiere joteko ei jogo. E joma wakedogo. Ma ok diwuog ne piny ni in gi in ja klas 12 ni pare mane nyalo loye. Kendo riembo ni apiko ok nyal loye. Pesa matin mineno in go mago ok nyal loye. Wapaki Yesu. Amen. To weche mawuoyegi ka ng'ato orwakore gi gilwenje mag Nyasaye ema nyalo miyo olo ng'ano. Duong' odog ne Yesu. Amen. Wakedo gi joloch kod joteko. Gin joma osetem e amen momako miere moko moyudo ni gin ema ne ginyago mierego ma ginang'o pesa ma gitieko ma ginang'o dhiang' morumo moyudo ni gin ema gin joteko kae timiyogi ni wayie ni un e joteko. Wach moro ma dipo ka nyalo wuok midware joma roteke gin emiorogie. Kendo iwinjo nyaka e odi kama ineno ni Nyasaye nitie no onego ibed gi Nyasaye marambi. Nyasaye marambi. Nyasaye jodho ang'wen mong'ado bura ni ka wabiro ni wabiro tho. Yes. Amina. Amen. To kata ka wadhi e kambi wabiro tho. To ka wadhi e lwet jasikwa be wabiro tho. To waene malo. Amina. Amen. To wan gi a malo kod Nyasaye. To tiendegi manochot ka ginyono piny, Jehova oloko chalo geche mag jolweny. Duong' odog ne Yesu. Awuoyo kod ng'ato man gi yie. Mawacho nawinjo. Lweny to nitie, lweny tek. Apako Yesu. Amen. Lweny nitie, lweny tek. Ok oyot. Osegoyo mine moko piny mane aparo ni ok nyal podho. Jodongo moko mane owuotho gi muma oselwar piny naparo ni ok ginyal podho. A Jehova omiya thuolo. Haleluya. Amen. Adwa rwako gi lwenje mag Nyasaye. Okinyi maber kata odiochieng' kama. Ok ang'e gima chunyi wacho. Awinjo konego arwakra gi gilwenje mag Nyasaye. Asa muma dhi mbele kawacho niya. Kod ruodhi mag piny mar mudhoni Wakedo kod ruodhi mag piny mag mudhoni. kod lang chuny maricho ma ok mag pinyni. Yesu opaki. Amen. Ruodhi ok bed abeda gi ji te. Nitiere joma oyier mabedo ruodhi. Nitiere ng'ato moro moyier, en ruodh go ich piny. Kendo nitiere moro moyier, en ruoth ma kodonjo ka ng'ato to manyo mana nyathi moro ma wang' neno. Yes. Ma jal ma man kod nyota mar dalano emomako. Kamano. Duong' odog ne Yesu. Amen. Mano emomako. Kosemako to odiyo piny. Samoro odiyo piny gi ndulume. Agone Yesu erokamano. Amen. E piny thurwa, e dala gi Lucas Riaga ma wuod Sewe, pilot mokwongo bedo ei kachien, jariemb ndege. Sewe kobet piny e e dalane, to wacho ni nyathini nyocha kwero ni kik riemb ndege kaka oriemboni. Amina. Amen. Mano namba waradho malo kacha tie god wire kacha. But kanar kiso koko. Kanye kama ne nitie jariemb ndege. To we awachni ni joloch go. Amina. Amen. Joloch go. Ne ok odewo ng'ama ringo gi ndege kor lwasi. Duong' odog ne Yesu. Amen. Ka ok irwakori gi gilwenje mag Nyasaye dinyal. Ok ibi nyalo. Ne giywayo. Lukas Riaga moduogo iki. Mano sita mar dala. Dala odong' e mudho. Nyiri to nyuol maber to onge madhi ka tedo kata achiel. Kamano. Tho tiduogi iko, tho iduogi iko. Agone Bwana erokamano. Amen. Andiko ma Nyasaye wacho ni kod ruodhi mag piny mar mudhoni. Wasom. Emomiyo Emomiyo ting'uru gi lwenje duto mag Nyasaye ting' gi lwenje duto mag Nyasaye. mondo ubed gi teko mar siro e ndalo marach. Ting' gi lwenje duto mag Nyasaye mondo ibed kod teko mar siro e ndalo marach. Amina. Amen. Kijana onego iting' gi lwenje mag Nyasaye mondo ibed kod teko mar siro e ndalo marach. Ma kijana tuche ume kaka dhako. Ma kijana tuche ite kaka dhako. Ma kijana suku wiye kaka dhako. Amina. Amen. Ndalo marach milando ni nyako nyalo kendore gi nyako. Ndalo marach milando ni wuoyi nyalo kendore gi wuoyi. Ndalo. Onego iting' gi lwenje mag Nyasaye. Amina. Amen. Onego iting' gi lwenje mag Nyasaye. Ndalo ma ji lando ni dhako nyalo dak kende ma kata dichuo onge. Amen. Amina. Yaya kweri. We ae walo machalo gi mano. Nyasaye ne ok Yudu ofuwo. duong'. Nyasachwa ne ok ofuwo. Andiko mar Nyasaye dhi mbele kawacho niya. Mondo unyal siro e ndalo marach. Ndalo marach ma jodongo wuotho ka joma tindo. Iyudo ka jaduong' marom gi ma ochwado wiye dai. Ma lekene manonagi ochako duoko e repair. Mochako miye leke ma bandia. Kamano. Owuotho godo. We awachni niya, ma to en ndalo monego dware Nyasaye. Iwinjo? Kapok kijana manitero e university oduogo nigi wuoyi wang'e ni mane chiege, onego idwar Nyasaye. Duong' odog ne Yesu. Amen. Awinjo ng'wono maduong' mar jaloyo. Wan e chokruok mar joma ler. Nyasaye be nowuoyo kawacho niya, okwero Gideon ma wuod Joash ni ai jogo ng'eny duogi dala. Gibiro wacho ni kuom tekogi emomiyo giloyo lweny. Nyasaye ne dwaro mana joma nok machal gi mobet kagi. Joma chunygi onyono giya. Giwacho ni wabiro wuotho kod Bwana. Ji nyaka none Nyasaye mane wayudo e gweng'wa ka. Apuoyo jaler ma. Oh, dawuo nade joma ler. Dawuo nade oganda Nyasaye. Dawuo nade. Nitiere Nyasaye ma jomoko noradogo. Tiwinjo kata kane warado kode e rumbi. Iyiero ji iketo ji kando. Awinjo kawuono ji wuoyo kuom Nyasaye mane oketo jodolo mane olokore kichungu magolo gik maricho kama ler to gidwaro mondo gik mabeyo mobedo e nyim Nyasaye. Nyasaye samoro yieri gi gimomiyo momiyo idwa ni mondo iwinj wechegi. Nitiere wach ma samoro nitie ma jasiki opondogo to ka wang'i noyawre mani ne nyalo kod loch duong' mar Amina jaloyo eka in ibed gi teko mar siro marachni. Awinjo ka nitie nyalo Nyasaye monego warwakre godo sani nikech ne wasikre gadalawa ok gidwar. Amin. Samoro ne gidagi ni onge ng'ama nosom. Okumu Peter ma miluongo ni wuorono ne gitamo gisomo e wiye ma onge gimoro maber moketo. Dagalara nade to wasigugo ne ok otho. Dagalara nade to jogo ne ok onindo. Daudi nowuoyo kawacho niya, jogi wabiro nego gi duto nikech ka waweyogi gibiro sando nyikwawa. Amina. Amen. Koro wi chongwa e kama watiekogie. Ka wago chongwa piny gi pi wang'wa ema watiekogie. Wawacho ni Bwana erokamano kuom biro mondo ireswa. Wabiro dhi nyaka gi kothwa. Nikech nitiere jomoko ma Farao oyienegi mondo gidhi, lakini kik gidhi mabor. Gin ka gigikie simba to kanye kama inegogie. Kapok gik mabeyo kubiro kanye kama inegogie. Ka nyathi chopo monyuolo nyathini machopo nyakware ni nyakwari ni e tinege gi kanyo. Amiyo Yesu duong'. Amen. To Nyasaye nowacho ni wabiro dhi e piny manosingo. Duong' odog ne Yesu. Nowacho ni wabiro dhi e piny manosingo. Kama nosingo. Onyiso Jakobo ni chung'ane go wang'i ng'i kuma wang'i neno no. Ineno ang'o Ibrahim ma wuod Tera? Ibrahim wacho ne naneno kwe mana dho nam. Kamano e kaka kothi biro. Nyasaye miyi gima wang'i neno. Gima wang'i neno ma Nyasaye miyi. Oh, thuolo ber joma ler. Awinjo konego waradie gi japaradiso. Onego wamiye Ruoth duong' erokamano. Okinyi machal kama kata odiechieng' machal kama. Ndiko mar Nyasaye wacho nang'o kuno nam? Kusetimo duto Ni ka usetimo duto to mondo uchungi. mondo uchungi. To chunguru, Chunguru. tweuru obuchu kod adiera. Adiera en ngima, adiera en ngima. Oingo piny duto, adiera en ngima. Weche Yesu kimako iluwo yo madiny. Weche Yesu kimako iluwo yor Sayun. Tweuru obuchu kod adiera. Gima lal ne kanisa kawuono en adiera. Adiera mane nie kindwa kod John ma wuod ng'on. Ma ka warado to wawinjo ka Nyasaye ma sepak nie dierwa. Walamo ma pi wang'wa chwer. Ere kama ne jasikwa nyalo yudo marire godo moso lwete moyud thuolo e dierwa. Adiera ne molal. Ok wawuoth e adiera e kindwa kod jotich Nyasaye mamoko. Kibet kama tiwacho weche mopogore gi mane iwacho ka un kode. Apuoyo Yesu ma jaloyo. Thuolo ber wadok e adiera. Chokruok olosi wadok e adiera. Wadok manyo. Thuolo ne Yesu. Wabiro dok manyo. Nikech ruodhwa pod nitie. Nyasachwa ok osedeko. Ok anowe joge e lwet wasigu. Osewuok oko ni noreswa. Awinjo kaka owuoyo kodwa gi dho jijo. Owachonwa niya, onego wamany herawa machon. Amina. Kane wadoko joma ourore, ne ikwanowa joma ichayo, ne ikwanowa joma oyako gikgi. To Nyasaye nomiyo wabedo ji. Apuoyo Yesu maduong'. Muma mar Nyasaye wacho niya, Rwakuru tim makare rwakuru tim makare kaka irwako gi lwenje mag akor. kaka irwako gi lwenje mag akor. Yesu paki. Amina. Tim makare kaka irwako gi lwenje. Jo apiko machalo John ma wuod ng'on nigi gimiluongo ni jaket. Jakedo ni girwako mondo mi jake mondo mi koyo kik donj e korgi. Jolweny kata jobunde ni kod jaket mar chuma. Jaket ni girwako mondo lisasi kik mak korgi. Yes. Amina. Amen. Jo lweny ni kod jaket. Amina. Amen. Raila Odinga nong'iewo jaket moro mane obiro godo e thurwa ka. Jaket nong'iewo milion modhawo. Nong'iewo jakedno nikech ang'o? Nong'e nobiro e kind wasike kama nitie joma osepangi mondo onege. Amina. Amen. To in bende ok ibor gi kanyo. Nitie joma opangore mondo onegi. Luongo dong ne Yesu. Chunygi dwaro ahinya mondo mi gitieki kod jogi. Oh, to thuolo mar ber kama. Nyasaye olosonwa chokruok. Ere ng'ato ni ka jachien owuok mondo osand Ayubu, Nyasaye nowacho ni mule kamoro amora to chunye kende ema kik mondo imul. Luongo dong ne Yesu. Nikech weche madongo mag ngima mar dhano a e chunye. Chunye kende ma kik mondo imul. Koro kiny machal odiochieng' machal kama, dwa ni mondo ing'e gima rwakuru gi lwenje mag Nyasaye mag akor. Amina. Amen. Rwakuru tim makare kaka irwako gi lwenje mag akor. Tim makare. Ma kawuono lal ne joma ler. Tim makare. A en kata imanye tiyudo koonge. Ma ji olokore jodin. Kendo kawuono ji pako mana power of Jesus around the world. Kawuono ji pako mana Voice of Salvation and Healing Church. Kawuono ji pako mana Evangelistic Miracle Church. Kawuono ji pako mana weche manono marumo. Ere koma Yesu bete. Luongo dong ne Yesu. Koma ne Yesu onego bede jodinde ema obete. Yaye to Nyasaye nogolowa e fuwo. Onego waa e fuwo chutho chutho. Wadwaro Nyasaye ma jaloyo ma janyalo. Ruoth ma kane odonjo e thurwa to none ka ji timo neno. Ji wach jokuoye notimo neno mo ma ji ogwe tik. Ni kiwacho adiera dweche auchiel pok waneno kokwalo. Ni igoye pile ka pile e chiro. En dhako mane rawi ma kodhi e chiro to kwalo mana chiemo. Mane gima ne imiyo igoye e chiro. Dweche auchiel pok waneno kogoye. Chal ni Nyasaye owarre. Luongo dok ne Yesu. Oh, thuolo machalo gi ma. Chunya neno ni onego wami Nyasaye duong'. Waa malo walam Nyasaye. Adendi wuon ngima. Japuonj ai. Nyasaye